I think it's not just about Raila. It's also about our culture. Yes. Kaka joluo. Kichako gi luo mar LWO. Luo. Eka wabire luo. Tiene no wan joma luo gimoro. We have a belief. We have kitwa gi timbewa mwaluo. That brings us together. Nitie kaka wabiro kanyakla kata jomok dwa Raila. Nitie joma Raila nokodwa. But ka nitie gima timore mar joluo. Tineno ka giriwore. Samoro ohero Gor Mahia. Yes. Mano koro make makata Raila to kodwa to Gor Mahia to nyalo siro. Nyineno CS Owalo chien kanyo. Ka Raila opingo but Gor Mahia to tudorego. Ojana mae to team wa madala manyakwa sir. Saparo ni being culture wa mar joluo kelo wa together. Of course Raila has also contributed towards neno nuwa dong kako ganda wa makore. But it also has something to do with our culture. Nwadwaro ni mondo mi wa move together kaka ne wawuok kwa luo River Nile kwa biro kanyakla pokwa pogore wanyalo differ e paro mineno ka wan gi ngeche moko kaka ni kwero ruoth ok moni dhi ka ruoth which means the internal democracy mar jaluo ni ruoth nyalo bedo kanyo to differ gi ruoth but still that does not make you enemy. Kiny ok tami ka ng'ato kiny gi lweny gi ng'ato you still walk to ruodhno tidhi donjo ni an gi wach moro gi Robin but ruoth ok bi paro ni nyikwere nyoro. He will give you justice. Yeah, so that is our culture. We may differ on a number of things kaka sani kata ng'eni luo Nyanza ka nitie joma wacho one term, nitie joma wacho two term, nitie joma wacho gik mopogore opogore, no term, ji wacho gik mopogore opogore but kobire wachwa mar culture mar jokanyanam to we come together. And kata kodwa wacho one term ne ok onyalo wacho kama jatendwa nitie ne Raila Amolo Odinga ne wuoyo gi ji ndo bendo tingo bade no wacho ni one term ando ok onyalo wacho kanyo kata odoko no file gi e chunye.